Nyakoro mgajuang kamoro moro mintiere en okinyi majaber mar chieng' tarik 8 dwe mar auchiel higa mar 2022. Odiochieng' mabiro tok ka duol mochung'ne weche mag yiero pacho ka IEBC odiochieng' manyoro nopuodho jochung' ka bende nendo odiochieng' mogik chenro mabende ne gichako chieng' tarik 29 dwe mar abich. En gino mara ni Nyasaye yaw ni piny nono e yo makare okinyi makawuono machiegni chenro mar piny. Nyinga Sharon Ong'ao. Oyore nyakora mgajuang kamoro moro maintiere ageno ni ichio maber ka wawacho pile ni piny karuto rugi mage kama intiere odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono piny oruni e yo machalo nade. Wanto runwa e yo maber bore Nairobi kae kendo wantiere kae achiel kachiel e studio marwa mayudore boma ma Nairobi mar mondo mi wakelni chenro marwa mar okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Nyakoro mgajuang mana kaka Joyce gi Sharon ose yawi okinyi makawuono ni oyawre mara tatu kamoro amora miyudo okinyi makawuono rakni machiegni e chenro mar piny odiochieng' ma jo Kenya dhi bedo kod weche mopogore opogore. Chenro mopogore opogore dhi timore counties mantiere Kaluo, mantiere Bona, Nairobi Kenya, kamago mantiere kadho nam chumbi. Weche go mag siasa, mag ngima dhano, weche tuke bende nitiere mana ka. Ka wanono gi kendo kino makare ka warwakni machiegni okinyi makawuono kama dhi wuotho kodwa sa 12 mar okinyi sani nyaka sa 5 mar onyango ka wakelo ni mana chenro ni mar piny kachiel kod mano mar mbaka oromo. Ichio ka ijajni ka ene gwenge mage machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas to ni podi gichio ka gijajni. Jogo ichio waromo gi ng'ato okinyi kawuono ka ni ndara to ochalo ga muchio komora ahinya. Chuno mana mondo igone hon matek mondo mi wuogi nikech moro ma en gendara ka yawacho ni en moro manya kelo masera. To chio ko jajne ka winyo uchio mana ka mor. To chigre chiga kendo ko wuok uchio na. Achio maber. Ka unu chiegni kanyo kabisa. Wacho ni memo ni magi different shades of blue. Akeni mama kala mane Cleophas. Mane? Ma Joyce orwako. Ma what blue. Toma. En what blue machielo. Joyce chunano. Amba chio maber. Ogo ni Nyasaye kamano. Koyo podi ng'ich bore Nairobi ka kata kamano. Warwako mana swet madongo dongo kwa bire tich gokinyi mondo koyo kik donje korwa. Koyo donje korwa nyalo kelo ni midhiero mang'eny maponono ok inyal bedo kata gi thuolo mar wuoyo maber. To kelo se wi koyo kanyo. Chon ji ne golo koyo yo mane. Kaono wantiere TBT. Donagio match. Wana choki TBT en ki. En ki. Kaune chieng' joma mine WCW. Kane koyo ng'ich, ji ne golo koyo mang'ich ne ng'ang'o. Dong ji apa ni ji ne beda piny to ji yo match. Mane duole, gibede duole to gi yo match. Kwa mantiere ringa kata timora ko gokinyi. Iparo nya dok kanyo. Kosawera gi wachura kono. Weri gi wach bakapano. Orako no timo sadi to chopiru piny sadi. Wachio saboro koro. Nitimo rako matin to kori bire tich. Kamano. Cleophas ana chio maber we sero kamano kono chopo kaka wuono gokinyi mondo mi wakel ne jopiny oganda luo duto mane no okinyi makawuono ka gin diaspora kata ka gitere piny mar Kenya nyaka pinje go malebamba ma Uganda, Tanzania nyaka jogo mantie Somaliland jogo duto neno achiel kachiel kendo mor ahinya mane moro okinyi ka okinyi kendo kono mor mar chopo kae mane nisharo amba chio maber ngine nitie jowa moko kata kiwacho Somaliland wan gi jo Dubai bende baneno wa jo Uganda waja somote makamago pile pile nyinge ge magwenya matin to giskata masana ngini samoro gisedonjo kata mana mbui marwa mar Facebook kama bende giyudo achiel kachiel kaka mano Joyce nyalo bana lero nwa kata ne janeno mar Ramogi TV okinyi makawuono wantiere gi ang'o nyaka Ramogi ajuang okinyi makawuono ka en chieng'no mar tich adek wabokuongo kod weche manyien mabendi biro kelni kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch obiro mana ng'isi weche manyien moko motimore odiochieng' manyoro gi moko maponono osedonjonwa e mesa mar ka weche manyien okinyi makawuono akama bang'e nyawadwa Sharon Ong'ao biro kelo nonro mar gazet kama pile walidho ni alidha weche manitiere e gazet mar Daily Nation kachiel kod The Standard mondo wami siso iwuogo ko idhi nyiewo gazet mamori tok mano biro donjo e twak e chenro mar rupiny mano twak mokuongo ka odiochieng' makawuono pod wabiro mana medo kolo moko kuom gigo manitiere e manifesto mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya mabende negi landa yanga chieng' wuok tich juma ni nyalo chako chwalo nwa ute mari ni in kaka ja Kenya ineno manifesto makamago e yo machalo nade gin gigo mabiro kelo dongruok e pacho kae kaponi Raila Odinga kachiel kod Martha Karua oyombo kose oyo tok mano kaka pile chieng' tich adek wantiere kod chenro no mar tedo gi chiemo
kama bende wami muluma, wami kech gokinyi, man mondo mi puonjri tedo, ka bende wapuonjore apuonja tet mopogore opogore. Imedo mana kete Ramogi TV kae kama bang'e, twabiro chwalo twak nyaka e counties, twak mano e chenro mar mbako romo. Mibiro kelni kanyo kod Cleophas Oluoch. Twak mar mbako romo, chal mar fwambo. Wadhi medo kono oganda wa kamoro amora magiyudo wa ni gik mage ma waikoni odiochieng' ma kawuono ka otenore kod weche go manyien modhi bedo ka wachoko kowuok e kor gwenge nyaka mago matimore e piny Kenya e counties maonge kaluo maok warango counties mantiere oko mag Nyanza kaachiel kod gigo duto mosebedo katimore e pinje maoko. Mago te idhi yudo kanyo koromo saa 3 nyaka saa 3 gi dakika 15 kanyo. Mano chal mar fwambo modhi yudo kanyo achiel kachiel ka otudo bende gi jofwambo wa ka gimiyo wa ler ewi gigo magiluwo. Okinyi ma kawuono mano midhi kel makanyo kod nyawadwa Sharon Ong'ao kapok wadonjo e twakwa mar mbaka romo kama dhi penji ni jotelo makare jotelo mobidhore wayudogi e yo mane. Wadhi bedo kae kod jolony e sekta mopogore opogore to enya ma jogo makedo ne ratiro mar oganda ne gichwalo ng'ur margi kotenore gi jogo man gi chilo mar mibadhi, jogo manyaka sani ne romo 241 manyaka sani nitie moko kuom gi mosepuodhi kendo dhi laro kome mopogore opogore. Gin jotelo machal nade ma wadhi bedo go ka? Chik wachang'o? Wadhi bedo kod jalony bende weche mag chike mano dhi bedo kanyo kod okil Kamaloka. Mago te iyudo mana e chenro ni mar mbaka romo ka kanyo bende dhi tudre kod jofwambo magwa Sharon Ong'ao mondo mi watwak makamano. Mana kaka pile nyakwara Ramogi par ni chenro mar mbaka romo watudre gi jofwambo magwa ma bende goyo tache kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa gik magiluwo kanyakla gi weche matuch e counties ma gintiere. Par ni inyalo riwore kodwa e chenro makama kioronwa ote namba mar SMS 33600, mbui mar Facebook kaka pile. Inyalo donjo kanyo inyiso wa nyingi kamineno wa chenro makama nyano kachalo nade. Mbui mar Facebook yudo wa Ramogi TV. Abetu dikoda e mbui mara mar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Podwa rito mbui machielo pomienjo to wadonje. Iyo dat Sharon Ong'ao. Mana kamano nyaka Ramogi Ajwang', an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok kacha bende antiere yuda @JoyceOduor_. Watudre sani nyaka Ramogi Ajwang', Cleophas Oluoch kone tudruok duto mekwa maga tudruok mag Facebook, Twitter kacha kod Instagram. Machielo miwacho ni kubiro no bende TikTok no be pod wantiere kanyo kata Snapchat cha be wang'ie ka wadonje. Machielo nyaka Ramogi Ajwang' nikech ma en rupe. Wayuda thund weche okinyi ma kawuono. Tuko na mpango kamili na makusudi na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Oyawre nyaka Ramogi Ajwang' kendo machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch kama en chenro mar piny weche manyien wachako gi mano mar lit gi kuyo mokwako gwenge mathika. Gima timore kanyo en ji 7 ne owito ngimagi e masira mar apaya mawuok Thika kadhi Garissa. Masirano mane otimore gweng' ma kwa Sali ne ojuko nyamburko matin mane otuomore gi bas mane riko chomo Nairobi kowuok Garissa. Joneno mamoko kuomgi wacho ni jowuoth mane oloso yango ni nyamburko matinno ne obayo yo kendo tuomre kod bas. Obila yango ni ji 5 ne otho gi kanyo matinno ka ji 2 mamoko ma bas no wito ngimagi. Kwenda pande ya right kagonga chini karol mara 2 ikapakana na ibani pakana na ibani wakasukumana. Wale watu wa gari tunawashautia wasimame juu treni inapita. So hawakusikia. These are the people who have lost life and we are very sorry for that. And also 12 have been taken to various hospitals. They are being treated, so we shall keep on monitoring their situation till when they are out of the hospital.
Kau wechego motimore apaya makamano wadhi nyaka wechego mag siasa kumkorero kanyo mana ndalo karonya wacho odiochienge ariyo bang' kane riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya yango ne jo-Kenya manifesto margi. Jo-Kenya pod medo kolo iye kendo temo nono matut nonro mar manifesto no. Riyo mar jo-Kenya mar Azimio la Umoja kod jo-Kenya mamoko en mar ng'eyo ber kata rach madibed ni nitiere manifesto no. Millicent Adhiambo miyowa pach jopiny. Tokne chiwo geno margi ewi manifesto mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya mane Odinga osomo odiochieng' manyoro alap manyayo. Jopiny koro nyiso morgi e yo machalo kama. Gik moko te manyoro wa chandruok ma Kenya ni godo te Amolo nyoting'e lwete momiyo jo Kenya. Macha yath manyalo thiedho Kenya kabisa. Manifesto hii inafaa ukwenda uone kwa sababu mimi natembea naye, inafaa angalia we mwenyewe. Hiyo si kitu yenye unasema unasoma kwa dakika moja. Hiyo ni Biblia of the year. Kalure kanyoro baba nyo osomo manifesto mare. Nyo mora kabisa nikiche aneno ka otemo paro ojende. Giango manifesto no kaka mano mapok ne onyisi e Kenya kama ngima kalure ni omako sectors duto te. Erokamana ahinya kuom Honorable Raila Amolo Odinga kuom loso manifesto mapok noloso e Kenya ka. No loso manifesto makiboko yao. Eng'e Kenya ka gima chandro maduong' en ufisadi, kuo mag mwandu mag raia. Koro an gima nyaneno kacha momora en ni odhi pambana gi ufisadi. Ka ufisadi nitie Kenya ka onge gima ng'ato nyalo timo. Kata ber gi manifesto malo machal nade, lakini ka en gimi kwala to gima nyalo timre maber kanyo onge. Kama nyo weyo weche mag manufacturing kod value addition. Waneno ni mano miwa hope ni kambe ma onindo machalo Miwani, machalo Muroni, machalo Nzoia, machalo Soni. Kara koro wang' ni nitie sirikal mabiro deogi. Bende gichwalo duondgi ka gijiwo oganda mondo koro wuog oko obi ogo ombulu kar romo ahinya to ka giluwo yorno motisi ni 6 piece. Sama Nyasaye dhi konyowa ni kik walokre kweke. Walokre uru duto wang'i Nyasaye to wagonde Raila Amolo Odinga mondo bed mayom, otim mayom, otim gik moko te mayom, otim gik moko te machop makare ni nyakwamie 6 piece. Mane gima tieko go jodalawa, winjuru Raila, mana kaka winje ni. Manifesto no kano ber gi ber munene godo mawacho no. Wamiuru baba kura full 100%. Kochakre piny, nyaka ng'owa, nyaka malo, maonge kubatisha. Mujue ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Kwa hiyo wachache bado tutabakia tu kupiga debe paka mwisho. Ya kuwa wewe yenye ulikwenda independent na chukenda. Independent tulipata 1964. Inafaa ujue. This one we are looking for a very big goal than hii unasema achukeni. Ichukeni wewe kuna budget gani utakuwa naye? Gimedo nyayo weche mag kwe e kindeni mag campaign nyaka chopi yiero maduong' mabiro. Mokwongo nyaka wawegi miluongo ni sibling rivalry matindo makoro gwenge ma wan gogi. Mondo wawuog oko kura te kura migoyo te moko nego nindi en kuch jakom. Moko modong' madalagi to wang'e kaka watimo pile. En mor makende ne jopiny kendo koro gin kod geno ni manifesto manosom nyoro gi ogai mar Azimio One Kenya Raila Odinga dhi chopo lek duto magisebedo godo kendo kelo lokruok mosiko ne oganda jo Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Weche mag siasa pod wayudo kanyo ni jatend riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne oriwore kanyakla gi familia mar jaod bura ma Kajiado Central Memusi Kanchori mamino Destella Memusi ne oiki odiochieng' manyoro. Raila oloso ik makamano kama bende oseonek makoch mar ji 4 manyocha onegi gi obila e gweng' ma Masimba mantiere Kajiado. Kaka Walter Nyambagalero, Raila ojiwo jopiny mondo mi ochung' kode yiero mabiro. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Lens Raila Odinga chopo kod kalapapla kendo bedo e kuyo kod familia mar Memusi Kanchori. Odinga mane oten kod jodito mag siasa goyo mos kuom lal mar Stella Kanchori mayande owito ngimane masira mar apaya. Hii hafla hii ingefanyika siku ya Alhamisi, Thursday. Lakini mimi nilimwambia yeye ya kwamba Thursday mimi nitakuwa niko nje, manake nasafiri kesho asubuhi kwenda ng'ambo. Akaniambia mimi yako tayari kuleta hii mazishi forward mpaka siku leo.
Kwa hivyo kwa heshima wakaharakisha na mpaka waleta siku ya leo ili mimi mwenyewe niweze kuhudhuria. God to give you peace that surpasses everything and to join you together with your family na watoto wako. Mungu awe pamoja nanyi. Ne eniko mono yo ganda mopogore opogore koriwo koda ka josiasa moko kuom jotelo mawuok oganda dhod Masai kotele kod gavana ma Kajiado owuok oko mar chiwo singo mar siro lwedo Raila Odinga lek mare mar manyo content piny Kenya. Your Excellency, kutoa the Ma cluster ni kumaanisha unaelewa uchungu na shida the Ma nation inapitia, na tunajua henceforth hakutaipangwa tena siasa ya Kenya bila the Ma cluster. Vile umeonyesha hiyo upendo, vile umetupatia cluster yetu, and you give me the honor, a position I'm privileged to hold kama kiongozi ya hiyo cluster, the Ma nation will vote for you to a man. You know, generations come and go, but then we leave this world. My prayer is that all of us can remember that we have a good country and we must do everything we can to be able to live in a better place. Stella did in Kajiado Central is one that people will remember her for generations to come. Raila wuon bene jiwo jopith mag dhok ni piny owacho mare biro dewo gi makare ponono ka oten piny Kenya. Tulisema tutaangalia mambo ya mfugo, tutaleta bima ya mfugo ili kama ng'ombe yako inakufa, wewe simba imekula, wewe unapata pesa. Kenya sehemu kame zinahitaji kilimo cha pamba kubuni ajira. Wafanyikazi wa Kenya wanahitaji ajira kwa shine la kutengeneza nguo wapate ajira. Yule mwenye amekuwa anauza nguo kutoka Ulaya anastahili kuuza nguo zinatengenezwa Kenya. Odinga wacho ni bad migao moro bila ibiro neno ni gijiwo rita makare kendo gichwalo kwine jopiny. Jukumu lao ya kulinda wananchi. Wanakuwa wao sasa wana bosses wananchi. Yani tunataka tuwe na police service, national police service, not national police force. Ile force ya ukoloni mpaka tubadilishe. Jatelo na wacho ni oganda jo Kenya biro yudo lokruok maduong' motenore kod telo makare. Tunataka value addition. Ng'ombe tukisachinja, nyama tunauza, ngozi imebaki hapa, tuna prepare. Alafu tunatengeneza naye leather. Leather hizo tunatumia kutengeneza viatu. Kaambiwa kwamba misitu hazileti maji, hazileti mvua. Science inasema nini? Misitu huleta maji, huleta mvua. Wanatafuta kura kuongoza nchi hii. I worry for our water towers. Nimetoka kwa jamii ambao watu wanapiga biashara. I want to assure the Mituba people, because I know there's something going round, that Baba is standing with them. He's cushioning them and he's not sending them away. He's going to protect them. So the misunderstanding that came in and our opponents want to use it, won't tell you, if there is one man who cares about our business people, about our children, about the church, about the generation to come, is one Raila Amolo Odinga. Ne en kuyo kod familia mar Stella Kanchori e kanyakla no. Raila Odinga manyo yango manifesto mar tiyo kod thuolo mar lombo ganda jo dhod Masai mondo chung kod yiero maduong'. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kajiado. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Wuok e kaunti ma Kajiado wadhi nyaka kadhodh Nam Chumbi, kaunti ma Mombasa. Riwruog mine mar maendeleo ya wanawake kadhodh Nam Chumbi opuodho welo mar Mikai Martha Karua e koma mar jalup migosi Raila Odinga e ng'wech mar laro kom jatend piny Kenya yiero mabiro. Mane otimore nyasi mane obagi e kaunti ma Mombasa, mano kelo kanyakla mine mawuok e kauntis duto auchiel kadhodh Nam Chumbi, kama bende Karua ne otiyo kod thuolono mar uso manifesto mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Joja Oko nigi ler mathoth kuwuok Mombasa. Jalup jalar content piny Kenya bwo riwruok mar Azimio la Umoja Martha Karua ne orwaki gi sironyo e kaunti ma Mombasa.
En nyasi mane obagi gi mine kadhodhi nam chumbi mar yango higni 70 nyaka ne chak riwruok mar mine midendo ni maendeleo ya wanawake. Wamama nilisimama rais 2013. Na Ngilu alisimama 1997. Lakini hatuja karibia hiyo ofisi vile tumekaribia sasa. Eromono, Mikai Karua ne opako mijing'o mine oketo e laro thuolo mag telo, gino mokone gineno ka osechako nyuolo olemo. Kwa hivyo akina mama tukipatiwa uongozi sio kwa bahati, ni sababu sisi ni viongozi na tunaanza nyumbani na sisi ndio tunalea viongozi wote. Ni bende otiyo gi thuolono mar uso ajenda mane riwruok mar Azimio la Umoja Osidho kokoni mine nyaka to koro wuog oko kendo lweny mar keto telo makare. Akisema gharama ya maisha itashuka ni kumaanisha lazima ataangalia bei ya chakula. Waswahili wanasema ukipendwa pendeka, ukibebwa bebeka, kwenda kwa hisani kurudi hisani. Sasa huyu mwanamume mmoja huyu Raila Amolo Odinga ambaye amejaribu kutubeba sisi kama kina mama, ametuonesha upendo sisi kama kina mama. Midhieche mag iemo hiwe kindi nyithindo manyiri, rowere matindo bayo dho wedhe kaachiel kod kech maliyo mokwako gwenge mathoth ka dho nam chumbi gin mana moko kuom ajenda ma gichano rakore godo ka gikawo telo. Huko Kilifi tuko na serious problem of young girls wakiwa pregnant. Nimetembea huko na unaweza kukuta a 9-year-old pregnant na ako na watoto. Surely you are not even enjoyed your girlhood. You have not even been a girl. And that is something that we have got to deal with. Serikali inakuja, we'll deal with all these things. Eseche gogogo, jatend migao mar chwech kod weche rowere Margaret Kobia koni en ayanga ni riwruok mar maendeleo ya wanawake osekonyo e temo ting'o malo duond joma mine, wach mane osir lwedo gi moko kuom jotelo mane oyuore romono. Women who have made significant contribution in this country while ni members wa maendeleo ya wanawake. For that reason, we cannot drop the ball. Chair, we cannot drop the ball. We must make maendeleo strong even as we celebrate 70 years. Wametuzoea na magredi ya, tupigana na magredi ya pilau jikoni. Lakini sasa tumeongeza magurudumu ya maendeleo. Tuko wapi? Tuko mbele. Halo! Tokor kakore, Mikai Charity Ngilu ni okone gin kod geno ni riwruok mar Azimio la Umoja bwa ajenda magin godo biro kedo gi weche mag dhier, kech kaachiel kod mibadhi mokwako pachoka. Hata wapinzani wetu ni watoto wa boma. Kila mtoto apatiwe ile kazi anaweza endesha. Na yule hatapatiwa hatutamtupa, bado ni wa boma letu. Tutamchunga. Mine manie riwruok mar maendeleo ya wanawake okone gi mor gi okang' masan gigoyo to chutho e telo mar joma mine ka koro gima duong' ma gidwaro en ni nyithindo manyiri bende oter skul. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ya George Aoko. Wawuok Mombasa wadhi uru nyaka nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Kama wayudo ni jalup jatend piny kendo jalar kom ten piny Kenya gi otikono mar UDA William Ruto odiochieng' manyoro notero kampen mar nyandwat ma ugwe kendo romo gi jodak ma Wajir. Koloso gi jopiny, Ruto yango ni chenro mare mar jiwo uchumi kendo dhi neno kanyo ni gwenge mapogore opogore pacho kae omi thuolo mar yudo dongruok kowuok e piny owacho. Okoni kokawo telo, piny owacho mare biro keto okenge mag bero pith jamni ahinya ne jopiny mantiere nyandwat mar Kenya. E kindeno, jatelono okoni osesiomo gik mopogore opogore kuom pek mag gidwaro keto magineno gibiro loso ponono ni Ruto oyier kaka jatend piny. Koloso gi jopiny, Ruto yango chenro ma en go e jiwo uchumi kendo jiwo rowere mar ting'o ngimagi malo. Tumesema ya kwamba mwaka ni huu tuko na mpango kamili na makusudi na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. E kindeno jotelo makono siemone moko kuom pek magidwaro ni bilosnegi poni Ruto oyier kaka jatend piny. Excellency, hapa ukikuwa you will become the president, the 5th president. Tunataka utuchangie madarasa hapa Kuturo. Iko power station ile ya stima hapa iletwa, lakini hiyo generator ni kidogo.
tunataka hiyo power station iwe upgraded, iwe station kubwa, because ile Kutulo Mandera, Korof Harar na Kutulo hii na Kira hii yote wanatumia hiyo power station. Kwethno mar Kenya Kwanza ne opogo tich mar chwalo siasa e gwenge. Jalup William Ruto Rigathi Gachagua ne ogoyo tach e gwenge mag Nyeri kod Murang'a e lombo jogombulu mondo bi oyier Ruto e yiero maduong'. Rigathi Gachagua manoten kod jatend duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria, jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, seneta ma Murang'a Irungu Kang'ata kod jotelo mamoko nokwedo manifesto mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Rigathi okwedo paro mar Azimio mar chungo lep mitumba kowuok e pinje maoko, kowacho ni rwako lep mitumba ok en hero mar jopiny. Hakuna mtu anavaa nguo ya mtumba kwa kupenda, ni kwa sababu ya kukosa uwezo. Na ndio serikali ya William Ruto tunataka tuweke pesa kwa mfuko, mtu anunue ile nguo anataka. Ndindi Nyoro okwedo wach mar keto singo mathoth ne jopur kobuono jatend migao mar pur Peter Munya mondo ne ni jopur ma kahawa kod mamoko oyudo yuto makare kowuok kuom mwandugi. Munya, wewe ni minister wa kilimo, wacha kudanganya wa Kenya. Kama wewe kabisa unajiamini, pea wakulima wa kahawa na wakulima wa majani na wakulima wa maziwa guaranteed minimum returns now. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano ahinya Simfros. Kamachielo erokanyo ni jochung' mayande jonyiso dwaro margi mar laro kom jatend piny Kenya mano Ruben Kigame mar duond bura mar Federal Party kod nyawadgi mar Safina Jimmy Wanjigi oumo igi piny ni IBC ok nyal nengo lek margi mar laro kom jatend piny. Jotelo go ne oloso kod jofwambo odiochieng' manyoro bang' IBC wito oko dwaro margi mar chopo e debe tarik 9 dwe mar 8 kaluwore ni ok ne gichopo dwaro mar chik kendo ne oketgi chike makamago mano oketgi IBC e puodho jochung'. We are speaking to the 48% that is undecided in this nation about what is being presented as the decision of 2022 August 9th. And we want to assure those Kenyans and many others, we believe we are the majority, that your voices are going to be heard. Yes. And you shall be on the ballot. Our 2010 Constitution requires that every citizen who is qualified to run for office runs. And nobody should put impediments and obstacles in their path. Personally, I'm going to make a case against each and every of those commissioners, because people cannot make decisions that are injurious to a country, to people, and then hide behind an institution called IEBC. And this journey is just beginning. We are going to fight this to the end. I promise you a legal battle never seen in this side of the tropics. We will fight all the way, and I will use all my legal acumen. I will go to all the courts. I will quote all the laws. I will produce all documents from IBC itself confirming how they have always applied the law in regard to qualifications. They cannot change at this particular point. Kamano wadhi nyaka kaunti no ma Migori. Wayudo kanyo ni duol mar IBC opuodho uchila yako mar mondo dhi olar kom gavana ma Migori gi otiko no mar ODM. Ochilo mane oten kod jalup mar Joseph Mahiri owacho ni en kod adiera ni odhi yombo e piem mar gavana ma Migori. Ne olieko moko kuom chenro madito ma odhi miyo pek ponono ni oyiere mago koting'o bero weche mag pur, lupo, chuogo tije ne ojende kin mamoko. Jo siasa wetene mondo nyakwe kinde mag kisera mar ombulu. Jo siasa mamoko ma bende ne opuodhi en Philip Mwambe mowacho kanyo ni mano madhi laro kom mar gavana maonge duond bura chung kar kende mora onge duond bura mora kod jachung malaro kom MCA Makachieng Steve Ogony. Omiyo wasingo ne IBC ni onge gima wadhi timo manyalo miyo wawit gini e yo moro ma ok mar ombulu. Ok wabi ketho chik, ok wabi chwanyore gi ng'ato, ng'ama dong' be ok wadwa nobi ochandwa omon wadhi. Koro wan wabiro kwayo ombulu e yo mamuol, e yor kisera, kendo e yor wacho gik makonyo jopiny, ok e yor ayany. Economy mar Kachieng Ward o rely kuom nam.
Omiyo wadwanwa ng'i standards mwanyalo improve go lupo kata kiluwa marwa ok manego nyaka nyithi rech marumo ka to ma improve nikech namni ji mang'eny rely on it. An adwani watim campaign mar kwe, campaign mar muolo mondo wabed gi gima kizungu luongo ni issue based politics. Okawacho ni I can speak for IBC, lakini awacho ni kaka gi handle chakre nyocha gini chakre ing'e ni one independent candidates weche nyocha ng'eny, forms ne dwaro, signatures ne dwaro, gisebedo ka gi cooperate kodwa, aoro nyithindogi duogo na iwacho ni form ne losi, ka gitiyo kamano nyaka watim election, apani election marwa dhi bedo maber. Wuok e kaunti ma Migori kendo ayud mago matimore kod puodho jochung' kombe opogore. Gikone to duol matayo yiero e pacho ka IBC bade ma Murang'a puodho seneta ma Murang'a Irungu Kang'ata kaka jalar kom governor e yiero mabiro madwe maraboro gi otiko mar UDA mabiro bang' duolno nyota more puodhe nikech jalupne Winnie Mwangi ne owachone ni pok ogwe tao kare mar tich kaluwore kod oboke manondik ne duolno gi jodak moko ma Murang'a. E kindeno jachung' malaro kom governor ma Nairobi gi otiko mar UDA Johnson Sakaja bende ne opuodhi kod duol mar IBC. Sakaja kod jalupne Joroge Mushiri onyiso geno margi mar kawo tend county ma Nairobi ka gisingo ni gibiro tiyo ne jopiny e yo makare. Tunasema sio kwa silaha, ni kwa nguvu zake. It is not by power or by might, but by the spirit. And so I want to thank our supporters. Of course, there have been some hurdles put, but we've prevailed. That is what is important. We take this opportunity to thank God and also to thank the people of Murang'a for the support which they have rendered. And finally, we have been cleared by the IBC. We have been given a nomination certificate, and therefore we shall appear on the ballot. Dr. Winnie is not going anywhere. Dr. Winnie will render services to Murang'a County. We thank God because this morning, victory is ours. Yes. We have been issued with a clearance certificate, and Dr. Kang'ata is in the ballot, and will be in the ballot, and he will be our governor of Murang'a County in the next 5 years, and going forward, God willing. Mana kamano weche go mag puotho bende warangi weche moko. E seche makoro thoth jochung' buonjo kochomo debe bang' yudo puoth gi duol mar IBC. Manen gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko pod midhiero luwo. Sonko ne ochako tam kendo gi IBC ni ni IBC ok nyal puodhe. Kata kamano doho bende nosepuodho kata doho nosepuodhe. IBC ne otamore puodho Sonko kane ochopo e apisegi ma Mombasa. Lek mar Sonko mar manyo kom gavana ma Mombasa odinne ka IBC olero kanyo ni oboke mage mag somo onge kod ler ma dwarore e wi somb degree. Podwantiere weche go mag siasa nyakora mungejua waido kanyo ni chik manyocha oketi gi tend county ma Kisumu mar kumo kampeni e chuny boma omedo nyuolo paro mopogore toko bila ketho romo mar jachung' Jack Ranguma odiochieng' manyocha. Mano maneja ma boma ma Kisumu Abala Wanga podo ramo ni josiasa mora ok biyiene donjo e chuny boma katimo kampen ni mano biro bedo tok chik. Wawinjane kaka Jalieta miwaler. I'm telling you, if you come back to the Kikisi, you will meet tear gas. And that's Kionjo. If you try to bring nonsense and untidiness in the city. En singo majatend boma ma Kisumu Migosi Abala Wango keto ne josiasa mabiro timo campaigns magi e chuny boma ma Kisumu ni ibiro riembgi giteko duto manyalore. Mae biro toko bila tiyo gi iro malungo wang' mar keyo romo mar siasa ma Jack Ranguma gi lange odiochieng' manyoro sama ne gitimo romo gi jopiny tok IBC puodhe dhi laro kom governor ma Kisumu. This is administrative directive, and this is to protect what we have beautified for the last 3 years. We have gone through a lot to do these things. Even in Nairobi, you cannot go through the CBD center to do. It is world over. Jochung' e ward ma market Milimani momako nyaka chuny boma ma Kisumu owacho ni pok giyudo chik makamano ka bende ka en gima iluwo to ketho ratichgi mar manyo ombulu ir ji duto te. Jomaduong' mapenjo ni an kaka ng'at madwaro kom mar market Milimani
ma CBD is within my jurisdiction. Idwaro ni mondo adhi campaign kanye ka ok anyal campaign e chuny town kuma joga magona kura nitie. MCA masani ma market Milimani Seth Kanga bende okomor kod chik makamano mowacho ni thiro ratiro magi. Ji magin gombe malich be onge. To samoro kitamogi kamano to jopiny nyalo neno ni kara gin gang'o. Nitie gimoro ma gidwa wacho momiyo itamogi. Moko kuom jopiny bende okomor gi wach makamano ka gisayo gavana masani Anyang' Nyong'o kuom golo chik machalo kamano. Ka wan jopiny wang'eyo ni it's our democratic right mondo ji ochokre. Gima ji dwa wacho to koro ok wadwa ng'e ahinya, but chokruok mar oganda kaka wan jokanyanam. En gino mokil Clifford Obiero wacho ni biro e okenge ariyo madhi tok chik kod king'iyo gigo ma josiasa kata johera gitimo e sama gimanyo ombulu. Kuongo anyalo wacho ni en tok chik ne ng'at matamo ng'ato mondo kik wuothi ka kwa ombulu. To mar ariyo bende anyalo dok korka jogo endo kachaka ng'iyo jok makwa ombulu gikwaye yo machalo nade. Yo magikwago ombulu en yo machiko kopuodho. Omedo ni chik maduong' pacho ka en katiba mar Kenya ma chike duto owinjo bed ni donjo kendo luwo. Gino ma okil Joshua Nyamori bende yie godo. Town ka en kama ji time ohala. So it's their normal lives and ng'ama do wacho ni kama itime ohala kama unego offices kama udake ke ji nitie kaka jo Milimani to gi other estates modake kae ni okunya romo mano infringement on the rights mag jowa. Gimedo ni ka giluwo chik kaka gidwaro wuotho, chike magiyiero oyienegi bago romo tek ni gichiwo kuonde magidhiye kaluwore kod chike mag campaign. Wabed gi thuolo maromre mar manyo kura ombulu kamoro amora ma jakura ntie maonge ni iketi ni campaign estate to jomoko mantie town gi ang' ni chopir gi nade. Kenya mora mora pacho ka nitiere kod ratiro mar chokore kendo keto romo kamoro amora obedi e chuny boma kaka ma Kisumu mana kaka okete katiba mar piny Kenya magana 210. Jailieta, Ramogi TV, Kisumu. Mano Jailieta kuwuok e kaunti ma Kisumu kendo wago nero kamano kuom report ma kamano. Campaign pod gore e kaunti ma Kisumu igoye ka in kanye. Ang' miwa pacho kanyo kochopo bende chal mar fwambo kanyo ang' miwa weche ko kaka chal e kaunti ma Kisumu. Jailieta ang' miwa report ma kamano nyakora mweke jwang' mane makelo wa giko mar weche manyien okinyi ma kawuono chelo ni maru piny kendo ka koro watieko sani chelo mabiro en mar nonro mag gazet. Ka sani wago nero kamano kuom bedo kodwa kimiwa pachi kod weche manyien mane wakelo ni okinyi ma kawuono. Mana mondo miwa kale machuok jogo mosebedo kodwa okinyi ka sani wan ka jogi Cassius Nyagilo wacho kanyo ni oyawre asekete kan riwa kae wacho ni kama kawa nyaka giko erokamano Joseph Nyawanda wacho kanyo no yawre. Ng'ama chero Rolex Odhiambo asemolo mana kaka pile aneno ka ntiere Mombasa Nyali wacho kanyo ni oyudo yo makare. Aman idwa isu wacho kanyo ni aneno Ramogi TV maber ka Nairobi. Erokamano Nyaman Sam Jakomo sadonjo Ken Kayole wagone kanyo Minzonia. Erokamano Engineer Lazaro Kanyambok bende yudo waka wacho no yawre Joyce Sharon kachal koda Cleophas Muya Wakandara. Erokamano Jack Juma Jalego aneno Ramogi TV maber ka an Nyang'oma Kogelo. Erokamano ahinya. Wach machielo mobiro mano mawuok kuom Sam Jakom wacho ni Cleophas wach kumo siasa e chuny boma ma Kisumo to en mana kwede mar siasa. Wacho kanyo ni gavana masani ogo mana siasa maonge mapendeleo. Ka Nairobi en mana siasa oigo e chuny boma kwani Kisumo ni koda ng'owa joma be uchopo. Erokamano nyakuom pachi. Wacho ni ma en just apartheid rule. Erokamano ahinya kuom pachu ma uchwalo Ramogi TV okinyi ma kawuono. Mane giko mag weche manyien mabiro e nche mag gazet nonro mag gazet kod nyawadwa Sharon Ong'ao kikidhi mabor. Nango momiyo osiepena gipok ogochona yawa. Gimomiyo jogi ong'ena chano gimoro. Gin mwandu moting'o nying kod luoro mantiere anyuola ni te. An be adwa gogi. Dawe dada, initie nyaki gigoya wa. Gimoro marach nochiegni timre to kuom hawi maber onge gima otimre marach. Gigo te nokotimre nikech Taki nosindo gi timo. Koro in idwa bedo gi six pack to in itiyo gi chumbe matindo gi. Mano ok nyalre.